Sigandwa ma bende wamiyo pek odhiambo ma kawuono en ni kwan mar joma owito ngimagi e masira marach mar apaya Londiani e kaunti ma Kericho koro oyangi ni osechopo kanyero 52 ka bende ne giwito ngimagi odhiambo manyoro. Trela moro ma bende ne wuok Kenya ka bende dhi Rwanda nobayo yo motuomo geche 8 kendo ng'ielore kuom ji e apayano. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen kanolimo kar masirano okinyi ma kawuono wacho ni ibiro rid chike matayo yore wuoth kendo daro chirni mantiere e geng' apaya. Sifros Okinda miyowa ler mathoth. E od thieth matin e kaunti ma Londiani, osiepe kod wede mag joma ne masira ojuko donjo mar manyo wedegi ma giparo ni ne nyalo bedo e masirano. Anyuola mar Dennis Kipsang, ma en jariemb apiko manowito ngimane e masirani, bende menyo. Kipsang en achiel kuom ji 52 mane oyangi ni otho e masirano. Lit kod kuyo kwako oganda manie alwora ma Londiani, ma osebedo chich jowuoth kuom higni buora. Masira makoch mane otimore tich abich otieno omayo gi joheragi koda kwe. Kwa nimelala nikaenda nikampata Geoffrey. Nini mbaya? Dennis ameenda. Wapi? Junction. What happened? Kuna lori imeanguka na amefyeka yeye. Have you confirmed? Kaniambia nimeenda mpaka huko, nilipata ripoti nikiwa Londiani Center, nikaenda mpaka huko, nimepata Dennis ameangalia chini na jacket iko kando yake. Kilomita machuok kowuok kar masirano en gweng' mar Tuluap Kipsigis mantiere kar chung' od bura ma Kipkelion East. Anyuola machielo ywago tho mar nyathigi mokwongo Viola Chebet. Mosenindo Viola Chebet ne en jaohand aswekra e akak yore ma Londiani. Chebet nochako ohalano higni 3 mokalo. Anyuola ni koro wito jal mane pidhogi. Chebet ananisaidia kabisa. Anashinda hata baba ya nyumba hii. Chebet ananisaidia kila kitu. Kila kitu. Sabuni ya watoto ni Chebet. Midhiero machal kamano bende omako anyuola mamoko ma bende owito joheragi apoya nono. Ji 32 manyo yudo hinyruok dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e counties ma Kericho kod Nakuru. Cristiano Ogutu, ma en achiel kuom weg nyamburko manyo trela ni otuomo, lero kaka masirano ne odwa tieko ngimane kane rik ochomo boma ma Kisumu kowuok Nairobi. Kwa ochopo junction madonjo Molo, ne nitie trela ne nitiere mbele na. To nachich ni trela ni ok noring maber. Nikech an nani speed mar 50, to ok nanyal yudo trela no. To noringo whereby kwa iteremko kama noringe, ok no, noonge kod any brakes moro at all at all ma brake ma gari nyalo bedo godo ka gari ringo e mteremko. Then nachich mana nyiso ng'ama ne wantiere godo, bwana gari ni ringo marach. Ochwada gi chien, though na an steady e steering, ma ok natimo ang'o, ok na panic, nikech dina panic, dina nyono pedestrian mane nitiere e wang' apaya. Kanosechwada, wiye nochot. Wi trailer nochot, modonjo e bugo ma tangi mane luwe chien, container mane nitiere chien nokalo gi ji. Nililala chini, hiyo ikakuja ikapita juu, ndio ikaenda kulala na ile side. Kujaribu kurudi na hii side, nikapatana na posti ya stima, ndio nilijiokolea nikakimbia na huku sikupatikana tena pale. Simfros Okinda, Ramogi TV.